Nyakwaramogi Ojwang machiegni e twak marwa mokwongo kinyi makawuono matayi e twak anyinga Joyce Oduor. Nyakwaramogi Ojwang chieng' tarik 25 dwe mar Ang'wen mano higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' kedo kod tuo mar malaria. Kaloni tuo mar malaria en tuo mathoro nego kata thoro mako nyithindo mantiere buo higni 5 kaachiel kod mine mapeka ma tuo mar malaria jathoro nyoro. Kaloni odiochieng' makawuono en odiochieng' mabende oket tenge mar medo kedo kod tuo mar malaria. Ka higani mar 2024 kinde mabende piny ngima hingo odiochieng' kedo kod tuo mar malaria. Thuon wacha mar odiochieng' makawuono en ting'o malo rakruok kata kedo kod tuo mar malaria mar mondo mi piny ngima obeda maromre. Kaloni wang'eni nitiere gwenge moko ma tuo mar malaria jathoro mako nyithindo ahinya, to nitiere gwenge moko maponono kata pinje moko ma tuo mar malaria ok make jopiny ahinya. Mane momiyo kinyi makawuono wabago twak maket kod mai mar mondo mi wapuonjre ni tuo mar malaria ahinya to gi sani makoth chwe moneno ka koth kelo midhiero e kuonde mopogore opogore. Ere kaka jopiny nyalo medo ritre mar mondo mi kik giyud tuo mar malaria. Okinyi makawuono antiere kae kod laktar mano Dr. Chenge. Wadwa kawo thuolo makende mar mondo mi wapor wach mar mondo mi wapuonjre kaka wanyalo kedo kod tuo mar malaria. Machiegni twak mar okinyi makawuono Dr. Chenge ichiew nade? Achiew makare kabisa. Erokamano ahinya. Ne joneno wa iluonga ni Dr. Frederick Ochenge, an wuod Nyakachagoro, Obingo School. E dala ma Nairobi ka tiyo gi jo Kibera Level 4 Hospital kanyo mathiedhe jotuo. Kamano. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyakwaramogi Ojwang in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono ok wanyal weyi oko e twak. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote, penjo, paro moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak mar okinyi makawuono Dr. Chenge, odiochieng' makawuono en odiochieng' mano mar kedo kod tuo mar malaria. Ang'o momiyo ket tenge odiochieng' maket kod mae okonyo jopiny e yo machalo nang'o? Mokwongo malaria bende nyalo mana leronwa matut thuon wach mano mar kata dhima mar higa mar 2024 mano mar World Malaria Day. Yes, mokwongo kaka ung'eyo malaria en tuo manego ji mang'eny kabisa kendo mako jowa mang'eny. According to statistics mwan godo wayudo ni tuo mar malaria ni omako ji 680 every day. To wayudo ni globally wayudo ni omako ji malaro milion 32 globally. Ngiso ni en tuo mamako ji mang'eny kabisa. Then kaka ung'eyo kaka en dwe mar chiri ngiso ni koth ng'eny koro malaria kaka ung'eyo ilande gi suna. To suna ero nyuol seche ma piny ng'ich kaka sani. Koro omiyo wan gi World Malaria Day ma wacho ni ere kaka wanyalo rakore gi tuo mar malaria ne. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya tiwacho ni tuo mar malaria mana kinyalo nyisowa bende tuo mar malaria en tuo maponono mako jomage hiye kata thoro mako jomage nikech wang'eni kinde mang'eny inyisowa ni tuo mar malaria nyithindo mantiere buo higni 5 kaachiel kod mine mayach. Ang'o momiyo gin ema kinde mang'eny gintiere kama ng'aw mar yudo tuo mar malaria? Koro mokwongo malaria wayudo ni othoro mako joma tiso joma nyithindo ma buo higni 5 nikech immunity system gi yani kinga ma roteke magore gi tuoche dendgi pod ni piny pod ng'aw. Then mine bende mapek mine mapek monego bende nyuol bende gin bende immunity system gi ni piny gino ka koro jogi gin malaria ni tero mako gi ahinya. Then population te bende ok ni koro jogi kende momako ji te onyalo mako ng'ata but jogi kiwango gi ema ineno ka thoth gi gitemo gamo tuo mar malaria ni kabisa. Kamano. Nyaka sani nyalo wacho ni piny Kenya osechopo kata osebedo kagoyo okenge mage ahinya mag kedo kod tuo mar malaria nikech wang'eni tuo mar malaria en achiel kuom tuoche ma kinde ka kinde wawinjo ka iwacho ni wageng' kata wane kaka wanyalo duoko piny landruok mag tuo mar malaria. Sirikal ma pacho kae ponono osegoyo okenge mage mag kedo kod tuo mar malaria? Sirikal osetemo kabisa nikech iyudo kata mana NGOs mang'eny
osebedo ka fight about malaria ni. Then sirkal bende neno ka gisetemo initiative, gisetemo timo kata gisekelo net ma bende ichiwo nono hospitende mag sirkal kata dispensary mantie kadala kuchocho. Ineno ka nitiere mosquito net mimiyo ji nono kuno ka sana mine mapek modhi hospital madhi klinik imiyoga magi nono. Koro mago okenge mabeyo. Then yedhe mag malaria mageng'o malaria bende gintiere nono hospitende mag sirkal. Man sani koro sama wendo yedhe this hospitende mag sirkal but mbele kati yudo ka ndalo ma yedhe ne nitie maber sirkal miyo yedhe gi nono. Then kata nyamrerwa sani yudo ka nyamrerwa sani osebedo otiegi maber ma ginyalo pimo tuo mar malaria ni dhot ka dhot kaluo kucho kata mana e boma kae. Koro megi kit mag pimo malaria then omigi yedhe mag malaria gi bende. Koro ka gipimo ng'ato yudo ka nigi malaria to wayudo ni imiyo gi gini. Koro nyamrero bende en okang' ma sirkal osetimo maber kelo nyamrerwa then gichiwo net mag nono hospitende mag sirkal gi then gi yedhe mag malaria gi be gisetemo keto nono. Then ineno ka sirkal bende gi barasa kaka ndalo mag piny ng'ich kama ineno ka samoro gintie public barazas ikilando ne ji ni mondo ji oninde net ji obet bunge machiegni makelo sunago machiegni ji otem bedo kama ler pi moko magudrego ji otem golo kuonde ma ji odake. Sirkal osebedo katiyo matek kuom mano nikech malaria oneko kamano. Ato bingene kinde ma wagoyo mbaka ahinya kutudore kod odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod malaria. Bende ber ka wanyiso Nyakwara Mugenjwang' ni ponono gin gwenge kaka mage ma tuo mar malaria jabedo mang'eny to ji odag nang'o. Ere kaka kopogore kod okenge ma sirkal oketo mano mar ponono pogo nede mag suna en ang'o ma ng'ato owuon nyalo timo mar mondo mi kik oyud tuo mar malaria? Koro gwenge ma malaria jathoro bede mang'eny. Exactly. Koro ritruok chakore kodi. Wayudo kaka malaria wayudo ni kuonde nitie kuonde mong'eny kabisa kaka Lake region kuonde mantie namgo. Lake region ong'eny kabisa to gi coastal region. Then kuonde mabeto tine kaka Nairobi Karoka to gi central region beto tine. But nyaka ji kaw care. But wayudo kaka Lake region kumoa ka pacho kuchocho ong'eny kabisa. Kidhi Migori, idhi Homa Bay, idhi Kisumo, kuonde go ong'eny kabisa. Then joma nitie Mombasa bende ong'eny kabisa. Koro wayudo ka kuonde bet morgi. Malaria nigi thuolo maber mar nyuol kendo kuonde go gilandore ahinya kendo kuonde go malaria ng'eny kabisa. Kuonde mang'ich kaka Nairobi gi Central area kuonde mang'ich go iyudo ka suna gi ok ohero nyuol ahinya. Kamano. Ato koro ji oritre yo machalo nade kalne ni kata obedo ni sirkal seche moko jachiwo nede iyudo ni jomoko nede makamago kar mondo mi ji tigo de umruok tiyudo ka ng'ato ponono nitiere kod kitchen garden ne mare net makamane mokawo to koro luoro godo ni ponono die kata gwen kik cham gigo mopidho ponono iyudo kata ni jomoko ok nin kata buo net to jomoko bende alwora margi ogiketo makare ji oritre yo machalo nade ahinya to odiochieng' ma kawuono ma eno man ting'o malo wach kedo kod tuo mar malaria. Yes, koro ng'ato ka ng'ato ko samo mi net nikech wadwa ni atis ka en jukumu mari nikech sami tuo ni ng'ini dhi tiyo gi pesa kidhi hospital sami tuo ni ing'isi kore nindo piny ok nyadhi e tije gi ma kawaida. Koro en jukumu mar ng'ato ka ng'ato ikaw jukumu mar kedo gi malaria ni kumi net mar suna make sure ni nindo kode en makosa bedo tiyo gi net no korka ke umo kitchen garden. Then again sani bende sirkal bende sani watemo timo research moro mar spraying udi spray udi but iyudo ka jomoko bende ok gidwa ni mondo udi gi obed spray nikech samoro ng'ato opidho kata mana gire moro kanyo moko dwa ni ji one. Koro iyudo ka mago bende geng'o kaka waked gi malaria nikech waneno ni kwa spray kuonde ma ji odake go geng'o landruok mar suna ni. Then kata bunge machiegni kodwa bende wadwa ni kata kaka sani koth chwe lum oti mang'eny bungo bedo ahinya. Koro wadwa ni ng'ato ka ng'ato kata mana kama intiere no wadwa ni Mji Kumi otem nyiso ji ng'ato obet alwora ma kama ng'ato odake kamano. Then pi bende magudre agudo oyuma watem mondo wa drain pige gi kech sani ng'eni koth chwe samoro nitie mkepe moko mantie kuondego kata mana chupni moko motore kata mana agulu moko motore ma pi bede watem mondo wagol gigo we bedo machiegni kama wadake nikech kuondegi mwayudo ka suna temo nyuol ahinya temo landonwa malaria. Ato bing'eni kinde mane wachako twak marwa ke wang'iso Nyakwara Mugenjwang' ni tuo mar malaria landore yo machalo nade kata ang'o makele nikech wang'eni nitiere suna kidieny mopogore opogore. Kata kamano tuo mar malaria ilando kokalo kuom suna mane ma ng'ato koneno to ponono kata suna no kapok okaye to nego be ni koro bedo mochich ni kayo kan makare anyalo yudo tuo mar malaria. Yes, ng'eni ok oyot ahinya ne ng'ata ma kaka dhano ma kawaida ni mondo ng'eni en suna bila mane manyalo kelo malaria but wayudo ni malaria ikelo gi suna miluongo ni female anopheles mosquito. Ben ohero ga kayo ji
sana sana sama piny dwa ruko gwen sama piny dwa ruko gimoro sa 10 kanye mang'eny kabisa but suna mora mora nikech malaria wan gi different types of malaria koro suna mora mora kik oyie mondo kai inyalo temo mondo mateke ko kai nikech kia ni en bila mane madhi kai no but makelo malaria mino machandowa sana sana karwa mar Kenya kani en mar female amenophil mosquito mane ma thoro kayo ji ahinya kamano. To tuo mar malaria ni wang'e ni tuoche mang'eny ponono nitiere ga kod kidienje mopogore opogore. Malaria ni bende nitiere ponono koko thiedhe mapiyo bende ponono nyalo kelo achiedh nade mamoko e dend ng'ato bed ne nyithindo matindo kata ponono mine mapek ma bende wacho ga ni ngimagi ni kama ng'aw ka giyudo malaria e kinde magi pek. Yes, koro malaria mokwongo wang'is jowinjo ke samoro ng'en ni kaka an asebedo hospital yudo ka ng'ato biro ni an gi malaria. Malaria ok en mana malaria kaka iwacho gi dhogino. Malaria nyaka kaponi winjo ka wiyi bari, kiwinjo ka dendi ojony, iwinjo ka samoro idwa ni ng'ogi, samoro winjo ka winjo ka ochandi mo idwa ni idiewo kidogo, then dendi bende in gi temperature mar del bende biro malo kabisa. Mago dalili mag malaria. Koro sami sebedo gi dalili gi ber kidhi hospital machiegni kodi mondo pimi, ok iwacho cha ni in gi malaria, dhi hospital mondo pimi. Sani wan gi rapid test kits, yani ma inyalo pim go kata mana e dala kuro kata mana hospitende mag gini kata mana e ute mag uso yath gi. Koro nyaka confirm ni en malaria mokwongo. Koro sama oseyud ni en malaria eka koro inyalo kawo yath malaria. Kech wayudo ka thoth oganda mang'eny gitiyo atiya gi yath moro amora ni owinjo mar ni wiye bare matis samoro kata nodhi otiyo tije moro matin wiye bare matis en osedhi e duka mar yath en odhi ng'iewo yath malaria to kata malaria onge godo. Koro wayudo ka ji tiyo gi yath mar malaria ni koro tiyo gi yath mar malaria nyalo develop gima luongo ni immunity ma koro nyiso ni dendi ong'iyo gi yadhno. Koro onego bed ni kapok itiyo gi yath malaria tem matek mondo idhi hospital machiegni kodi kata e duka mar yath machiegni kodi mondo pim ni in gi malaria koso ok en malaria. Koro koyo ni in gi malaria koro kiti yath malaria. Kamano. Iwacho ni nyalo kitiyo ponono gi yedhe mag malaria mang'eny nyalo rocho immunity mari koso yes kitiyo kode sama ok oyangore. Koro nyiso ni mareno ibiro develop resistance gi malaria no. Ibiro develop kamano. To iwacho ka bing'eni thothne wang'e ni jomoko ponono winjo ga mana kaka iwacho makare ni ng'ato nyalo winjo ni dende ojony to kinde mang'eny to wacho ni an taparo ni an gi malaria kendo malaria ema bedo first victim ni an apa ni an gi malaria. Tang'o mi ponono ng'ato ka odhi kata wuoth kumoro to koduogo to kidhi hospital kiwacho ni iwinjo ka dendi ok ni kare tipenji ni wuotho kata ni dhi wuoth kumoro eka koro ne kaka inyalo pimi ere kaka mano konyo. Koro gimoero ga timo ga sama jatuo biro hospital kacha waka gimoluongo ni medical history keche kaka nang'isi ni malaria nitie kuonde moluongo ni malaria prone areas koso ng'ino kaka ng'isi ni coastal region to gi Nyanza region lake region mago kuonde ma malaria ng'eny ahinya. Koro sama jatuo biro kacha kwa penje ni travel ni travel kia gweng' mane koro mano nyalo wancha ko rule goda out ni nyalo bedo possibility mag malaria koso en tuo machielo mago konyo mondo wang'e ni wapimo malaria koso ko pim malaria kamano. Ndalo moko na winjo ka ng'ato wacho ni ponono ni nitiere tuo mar malaria moro ma kobedo e dendi ahinya to nyalo kata rocho chal mar obwongo mari mano en malaria kido mane to ang'o makele kalo ni nyaka sani koro onego bed ni wapuonjo jopiny e yo makare ahinya e kedo kod tuo mar malaria mondo ng'ato kik chop kiwango moro nikech jomoko wacho ni ponono ni ne nitiere kod severe malaria to malaria ne ang'o ipime ratile yo machalo nade mar yango ni mato koro ni kiwango mamalo mato ni kiwango mapiny maponono moko chopo madonjo nyaka obwongo makata pach ng'ato nyalo bedo kanal matin. Yes nitie ma oluongo ni meningitis kech yudo ka malaria sami biro hospital kacha wanyalo kawo remo watere lab kacha wan gi microscope monyalo pime god wang'in to how many MPS mani kanyo malaria parasites sample gina diye kanyo then wan gi rapid test kit mabwa pimo godo koro kwase pimo mag moyed ni gi malaria koro wakiti yadhe mag malaria koro samo ki respond the first line mar malaria wanyalo kite second line koro mane ma koro samo kinto kaka nang'isi ni jotiyo moko matiyo gi yadh malaria marach samoro tiyo kode nus to we kiny kendo chako malaria to gin pod endelea mana gin malaria gin parasites gin gi multiply sama suno kaino okawo ndalo between ndalo 10 ndalo 15 eka ko chako winjo dalili magego koro samoro in ng'eno osekai tin samoro in idhi kaka ne wacho ni ng'ato dhi ni en gi malaria to karo ok en gi malaria samoro ng'ato en odhi thiedhore to karo ok thiedh malaria ok okawo yedhe mag malaria en samoro tiyo yadh pneumonia to en gi malaria koro yudo ka samoro ng'anyo omis malaria ni koro we mobudho kode for long kech gin parasites gin ginyuol ge del kanyo ginyuol e remo koro sama gisenyuol mang'eny ma gichopo nyaka obwongo ema koro ikelo kata mana mbachni mar ng'ato miluongo ni meningitis no. Then again malaria bende kodhi ahinya gin kaka nang'isi ni omiyo del chwakore kabisa onyalo kelo conversion nyiso ni jatuo nyalo gore piny sama jatuo no gore piny samoro go wiye
sama go wiyo bedo gi head injury sama bedo gi injury ngene biro bedo gi onyalo bedo gi gija wiye nyalo bedo gi problem onyalo bedo gi head damage nyalo kelo ne shida no koro mane omiyo wadwani ng'ato kiwinjo ki tuo mag malaria gi dhi hospital mondo ichak yudo thieth chon kiweyo obudho ahinya makoro dhi advanced stage makoro nyalo kelo goruok pinyno onyalo kelo godo meningitis bende kama ati wacho ni e kinde ma ponono kata suna mano female anopheles mosquito ponono okayo ng'ato to kawo wanyalo wacho ni thuolo mar ndalo achiel kata ndalo 15 ponono ka ng'ato pok ochako winjo ranyisi moro amora nyalo winjo mana matis nyalo winjo kada dichwakore nyalo winjo kada ndio jony keto jonyo del kabisa nyalo winjo kabiro dani ketigi dia bende kidogo onyalo ketigi appetite bilalo inyalo ketigi ng'ok bende koro kichako winjo magi koro emomiyo wadani kichako winje ka maybe kata ki travel like sani wa advise jowa kingin san school olor koro jomoko wantie bombe sama ng'ato koro nodhi dala kaluku chon moso jonyuol kata gino koro koduogo e town kuonde wadani mondo idhi mondo pimi kin gi malaria mondo ichak thieth chon kamano ato ranyisi ma kamagi gin wanyalo wacho ni machalre kuom nyithindo kaachiel kod joma dongo kose gipogore nikech adiera kwaneno nyithindo matindo ng'ama duong' berbere nyalo wacho ni anta winjo kama nyathi to ang' tika gi ywak en okia kata gino matime gichal kuom joma dongo kaachiel kod nyithindo kose ponono mar nyathi tinyalo ng'eyo machalo nade. Yes, koro dalili mag malaria gi chalre achala gi kod joma dongo joma tiso iyudo kaka gitegin gi medo bedo gi fever ngiso ni temperature mar del bedo malo kabisa then at the same time iyudo ka ng'ani dende ojony tema kata chung nyalo bedo gi problem kata wuoth nyalo bedo problem then onyalo bedo gi kizunguzungu bende then onyalo bedo ni olala appetite mar chiemo yani ndhadhu mar chiemo koro onge godo kabisa then onyalo bedo kong'ok bende then chiemo bende ok onyal chiemo kabisa then dende be jony then onyalo bedo modhero bende koro gigi teki neno gi ngiso ni magi dalili mag malaria kanyi travel kuonde mantie malaria then iyudo ka ng'ato bende kata kong'ok nyalo ng'ok moko ma yellow ka yes ma bende kech bende koro kin gi dalili gi onego bende dhi mondo ng'i to pimni en malaria koso koro nyithindo matindo tiyudo ni nyithindo thoth gi yaro ywak nikech ng'in malaria ojonyo del then omiyo gi ojonyo del then raise temperature koro kan tino mostly ginyalo converse ga iyudo ka nyathi ogore piny ochako riere koro ng'in nyalo won tang'o nyathi ne riere kare malaria mo nyathi emarie nyathi kamano ma koro nego beni wabeda kicha nyithindo ma inyanya to mago mantiere buo higni 5 kata buo higni 5 kende nyithindo duto oninde buo net inyanya te gwenge ma malaria thoro mano mara makuji kata kamano kopogore kod nyithindo jogo ma bende wacho ni tuo mar malaria ja hinyo ahinya gin mine mapek to ponono ka sunano mano mar female anopheles mosquito ainyanya te kinde ma opek onyalo bedo no nyalo hinye yo machalo nade kwa chopo wang'e ni nitiere kod trimesters 3 mano mokwongo mar ariyo mar adek mane marach mogik kapo nono ni ng'ama miyo oyudo tuo mar malaria e wuodhe sama opek sana ng'ama pek en ng'ama ng'aw nikech ng'ene oting'o en ji ariyo en gi nyathi to en bende mamano bende koro sama mama pek immunity system ne dok piny ma wahero ga kwayo ga ni mine at least sama pek ni otem ritore maber mag tuoche moko ma kigoyo kata mar malaria kende tuo moro moro bed kata tuo diep bed kata tuo moro moro but malaria ni wayudo ka thothne otemo ga sana first trimester ngiso ni dweche adek mokwongo mar pregnancy ni ng'eni ka oyudo malaria ni yot mondo yene wuogi onyalo golo ich mar mama ni koro en kama very dangerous stage no kata stage mara mar mama samo pek ni orach nikech yedhe mag malaria bende nitie moko ma kosechopo nitie second trimester to gi third trimester nitie yedhe moko mag malaria makoro ma kawaida ma tiyo godo gi koro ok ti ahinya koro chunya kodhi hospital kucho mondo kete ona drip koro ikete ona IV fluids mano kapo ni tuo mar malaria omaki ka luko se confirm ni tuo mar malaria nikech ngin tuo ma yedhe mag malaria mo thiedho godo malaria gi nitie moko ma okunjre gi mama mapek koro mo nyako dhi hospital kacha kene second and third trimester mondo kete yedhe moko makoro nyako bed monitored kanyo nikech of the side effect nikech kwa miya nyalo hinyo nyathi moting'o no bende kamano atang'eyo ni mine ma pek ahinya to mago mayudore gwengego mag kuonde ma tuo mar malaria jathoro bedo mang'eny gwenge mag Nyanza kaachiel kata kadho wath nam chumbi kocha kuma malaria ng'enye nitiere yedhe moko ma imiyoga mine ma pek e kinde ma gidhi e clinic yedhe go konyo nade nikech iwinjo ka mine moko giwacho ni yedhe ma kamago ponono komuonyo to nyalo miyo ng'ok kata nyalo miyo dende jony yedhe ma kamago konyo nade ber ka joma mine winjo puonj makare mar mondo mi ponono nitiere miyo mapek timiyega yedhe ma kamago to wito kwacho ni an yadh ni kech na mokanyal ohinyo ngimane wuone yo machalo nade kata yedhe go konyo nang'o to koko muony gi to ng'ama miyo no hinyo ngimane yo machalo nade yes koro mokwongo mama mora mapek wadani mama ne nyaka dhi e clinic
ma kochaka chaka mochako nyonyo dwe mar ariyo ne onego bedno chako dhi e klinik mondo wang'iyo kiwango mar rembe ne romo nade, wang'i ni to ben gi tuo moro amora obed kata mana mar STI kata UTI, wang'iyo ni to yedhe moko nitie momiyogi mamedo gi remo bende ma boost remo. Koro gin yedhe ma very important, then momiyogi bende ma prevent mondo kik giyud kata malaria kata kapo ne gin kuonde mantie malaria. Koro yedhe gi komigi make sure ni muonyo yath kaka daktari onyisi, nikech sama iwe mok imuonyo yedhe gi sama nomiyi mar remo rembi pone piny. Koro gin sama idhi nyuol cha, gin sama mama konyore o lose a lot of blood. Koro omiyo yedhe gi mondo o boost remo. Then yedhe momiyo gi ma prevent gi malaria gi gimbe konyo gi mondo koro kata kopek to koro kata malaria koro kata kodhi kata ka suna gi okaye to koro konya yudo malaria. Wayudo malaria prophylaxis mageng'o ni mondo kik oyud malaria ni. Koro gigo gin very important, kik mama we kata kokech inyalo madhe kata gi nyuka, inyalo madhe kata gi matunda, but tema tek imuonyo yedhe momiyo. To bende ute thieth moko be ahinya kalore ne giwacho ni yedhe ma kama ging'eyo joma mine mapek giketi gimi pi mano osuptal kato ng'isi ni muodh gi mana gi ka nikech wang'eyo kuwuok oko to pondo ne dhi wito gi ok idhi muonyo to ngima nie miketo kama ng'aw kata kamano ang'o momiyo pondo ma wanyalo wacho ni suna mar Anopheles ko kayo ng'ama miyo to ojahinyo iwacho ni oketho placenta to wang'e ni placenta ema pondo tiyoga kata kelo tudruok mane nyathi gi miyo ere kaka mano timore nikech ng'eni ko sama ketho placenta nyiso ni mama nikech ng'eni kanyo be ema transport chiemo ma wuok kuom mama kadhi ir nyathi to kanyo bende kanyo be maremo bende wuok kuom mama kadhi ir nyathi. Koro sama gino odhi attack placenta nyiso ni nyathi ni at risk, ema miyo nyalo golo ga nyathi miyo ka mama obedo gi breech birth, nyiso ni onyuol ka sani pok oromo. Then at the same time yudo ka mama bende sama gino ketho placenta koro gini nyalo chande chieng' machielo bende mondo kel nyathi machielo. Kamano iwacho kanyo makare ahinya. Kata kamano yedhe ma imiyo ji wacho ni ne joma dongo ma ponono muonyo yath to ochicha ni dende lit wiye bare ponono ng'ok kata matin to seche moko kong'o kata gik ma yelo makech to chicha ni anyalo bedo kod malaria tasedhi anyiewo yath amuonyo ginyalo bedo resistant. Nyithindo ma ponono bende imiyo yedhe ma okopima to min gi ochicha ni nyathina ni nyalo bedo gi malaria to omiye yedhe mag malaria gin bende ginyalo bedo resistant ne yedhe mag malaria to ponono kamano timore gin to ikonyo gi yo machalo nade? Kichwa yudo ka mostly kaka nang'isi ni thoth jotuo ng'ata gimoro matime ni en gi malaria. Koro yath onego bed ni tigo mana sama se confirm ni gi malaria. Nyithindo matiso ng'eni dendgi ng'awo kaka wach ni immunity system gi ni piny. Sama imiye yath moko winjore kode, imiye yath malaria to ok en gi malaria. Nyithindo biro develop resistance ne yadhni. Ko chieng' ma koro yudo malaria ni wuon tida miye yadhni mondo yani yadhni oseng'iyo gi dende, oseng'iyo gi rembe. Koro sama ida miye yadhni mondo koro konye. Ng'eni koro yadhni ok dhi konye. Koro wayudo kamano nyalo kelo ne nyithindo gi shida bende. Then nyithindo matiso bende kwero ni saka sa imiyo gi yath. Gibiro ng'iyo gi yath. Samoro en kata mana antibiotics, obiro bedo resistant ne antibiotics drugs gi. Kata malaria yiro ka samoro bedo resistant to anti-malaria drugs. Ko sama koro en gi malaria ma koro make motegno. Koro kata imiye yedhe gi koro chalo mana pi ok dhi konye. Kamano. To bende iwacho kanyo ni nitiere chenro mar kuoyo yath. Ahinya ma counties jathoro timo nikech wajaneno ka counties moko nyaka sani gilando ga nyaka ni chieng' tarik makama nyaka chieng' tarik makama obiro bedo kwa kuoyo yath bede sub county makama kendo nyiso jopiny mar mondo mi koro wuog oko mar mondo mi oyaw dhoudi gi mar mondo mi okuone gi yath. Kuoyo yath makamano kose kuo yath mano koro biro nyiso ni masuna no mano mar female anopheles mosquito ponono nyalo koso bede gweng' makamano kuom thuolo maromo nato bende koro mano nyiso ni kose kuone yath to kik ninde bwo net kosena gimo advice ji kata ko kuo yath kentie kuone mwatime ne pod timo pilot study itime Homa Bay, itime Migori, Kisumu be time, Siaya be time. Koro wayudo ka kuonde bilagi sama osekuoni yadh nikech wakuo yadh ni mondo at least oneg kuonde breeding ground kuonde ma gik masunago bede be migoye yadhgo mondo at least koro kuonde usunago ok nyal nyuole. Koro sama osegoye no pod wa advice ni pod nyaka ninda e bwo net kendo ok ni koro osegoye koro in safe kabisa. Kata goye to nyaka make sure ni pod inede bwo net. Then yadhni bende igoye ga periodically, yani igoye samoro every 6 months igoye kendo, then after every 6 months igoye kech mano ngufune koro samoro sedok piny, samoro moko be igoga after every 3 months. Koro luore gi gweng' ka gweng'. Then iyudo ka thoth ji moko noko yie gi wachno nikech samoro ng'ato nigi siri ne moro e ode kanyo ok odwa ni mondo go gini. Samoro pidho ng'eye moro, ng'eni dhano be en dhano tamong Nyasaye. Samoro pidho ng'eye moro iye kanyo, koro sama idhi go yadhni nyalo buogo ne ng'eye no.
koro mago gik makelo ga tabu, but wadwa ni ji ochiwre mondo go gini nikech gini konyo gweng' te, nikech gini sama goye odi to kogoye oda tin jiranda ngini pod gino pod biro chanda kendo, koro ber ka ji yie te tigoye te ne ji te gweng' kamano. Dr. Chenge, net mane moyangi ma ng'ato onego bed ni ninde buoya ahinya te gwenge go masuna jathore bede mang'eny nikech adiera piny masani wano ka nitiere kit net mopogore opogore, net moko manyiso kit dusruok kata kit nyadhi moro maber ahinya, wanyalo wacho ni mage ma jomoko ponono ohero tiyo godo. Kata kamano be nitiere net moyangi ni ng'ato koninde buoye, obed miyo, obed nyathi, obed wuoro, ni mano net madiera biro bedo ka geng'o mar mondo mi kik oyud tuo mar malaria. Koro kaka sani wakelo net moro mobedo treated chuth, iluongo ni treated mosquito net, already treated. Koro en koro wach man dhi luoke gi yath moro mageng'o gino mano koro onge godo. Koro en mwasani wa recommend ni at least en ma ji onego bed tiyo kode, makata kidhi dukni ming'iewo mosebedo mosquito treated net emane mwa recommend sani, nikech at least en osebedo tested, wase approve ni en ober gi geng'o suna. Ato bende nede mamoko gi maponono ji nyiewa bende nitiere kaka gin bende ginyalo bedo treated mar mondo mi ji duto geng're mar mondo mi kik oyud tuo mar malaria, to ponono kata yath mano mar treating net bende nitiere kuonde ma ji nyalo yudo gie mar mondo mi giluok godo net. Yes, sana nyamrero mantiere gweng' kanyo, kech sani nyamrero gin kamoro amora. Ginyalo advise kuma inyalo yude yedhe mitit godo mag net go, but sani mostly most percentage mang'eny sani wan gi treated mosquito nets, kata mana dukni iuso mana already treated. Ndalo machon mane iluoko giga, but sani kata mana yedhe go sani yudo gi tek nikech sani wan gi net mosebedo treated kabisa kamano. Nyakwar Mugejong pod wantiere twaka okinyi makawuono kod Dr. Ochenge ma en daktari watwako tudore kod odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod tuo mar malaria ma en odiochieng' ma hingo chieng' tarik 25 dwe mar Ang'wen mano higa ka higa. Chwal penjo ote moramora bro bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twaka marano ka ng'ato orona ote moro kae kokale namba mar 360 ka bende openjo kae ni ponono ka suna okayo ng'ama chielo to an bende obiro okaya, bende mano nyalo suna moramora obiro bokaya to kayo ng'ama chielo, bende mano nyalo kelo tuo mar malaria kose nyako beda mano suna maduong' mar Anopheles. Yes, suna suna kaka wacho ni suna mar female Anopheles mosquito ni enemo lando malaria kabisa. Koro kokai to chako dugo kaya to ngizo nen gi malaria, ngin mano wayude wate kamano. Ena ma suna no kende ema keyo tuo makamano moke ni suna moramora. Kata kama ni wacho ni nitiere kidienje kata suna types mopogore lakini mara Anopheles no kende ema kamano. Nyakore Mugejong adwa ni wakaw yoyo mokwongo e twak maro mokwongo e chenro mar Opinyo Okinyi makawuono. Med chwalo ote paro penjo moramora abro bedo kakao gi e kinde modhi mbele kod twak maro, kik idhi mabor. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Nyakwar Ramogi
Ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo kinyi ma kawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere studio kae kod Dr. Frederick Ochenge ma en laktar. Watwako tudore kod odiochieng' ma kawuono tarik 25 dwe mar Ang'wen ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod tuo mar malaria. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokalo namba mar 3600. Mbui marwa mar Facebook bende anyisi ni nyalo yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @ Ramogi TV YouTube. Beni biro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Adwa nasoma ne ote achiel ma ochwal na wakanyo kod janeno marwa Ruth Nyathi Ochieng' ochwalo penjo mopogore opogore ma laktar biro bedo ka duoko odiochieng' ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' penja ka ing'isa ka ni penjna ni nede mag malaria mipogo jodala ka oket gi ga e yath. Bende ber kiluoko gi kapok otigo kose nikech yedhe go iloga del to gidum marach. Mogik bende nede manyasani mathoth ji tiyogo e boma ka kuom ranyisi mag mitumba. Gin bende inyalo ti kod gi dala. Aluo twak ka an umoja. Mano penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' penjo kanyo. Kinyalo mana duokonwa penjo makamano laktar. Yes, erokamano Ruth Nyathi Ochieng'. Mokwongo nede net mopo kadala kucho mosebedo treated go. Sami luoko gi no ng'eni duoko nguvu gi mag piny. Koro inyalo keti ka mana open air to rufuno dok piny, then inyalo tiyo gatiya to okonego luoki for the initial stages. Then ka mag mtumba gi kech ng'ini ok wang'eni be gigo ka gisebedo treated. Kech kaka nawacho ni wa recommend mana yedhe ma net mobedo treated gi yath mageng'o sunago. Kamano. Ato bende wacho kanyo kutudore kod ilo del ma oilo godo del. Ang'o miyo ilo del nikech adiera oilo ga del ka ikete aketa kigole agole juande kacha to ikete. To kata kimoye oko e open air onego be ni moye kuom seche adi mar mondo mi ponono kiko il del ahinya. Yes, what at least inyalo moye for a day. Kidogi ki kawi gokinyi tinyalo moye nyaka godhiambo, then inyalo tiya kod ikete in open air maber mondo yamo kudhe kore kiti kode. But ilo del no, but gin chances matis thoth jok poka winyo mayuago wach mar ilo del ni samoro ng'ato nigi allergy ne moro. Koro nego beni ng'ato nego beni dhiano hospital machiegni ng'ini en gi allergy mar yadhni kose en gi allergy machielo. But thoth ji poka cases mago gin ga tin, gin ga very minimal. Kamano. Nyaka sani wang'eni sirikal ma pacho kae osebedo ka temo matek mar mondo mi okeda kod tuo mar malaria kendo yande nitiere chanjo mano mar malaria mane oyang. Nyaka sani koro chenro mar chanjo no wanyalo wacho no chopo nade nikech chanjo makamana inya idhiro kuom nyithindo. To kopogore kod nyithindo bende pono nitiere mano minyalo mi kata joma dongo bende kalo ni joma dongo mantiere sani ok noyudo chanjo makamano ka gitindo. Yes. Ya koro chanjo no wasetimo trial mwayude
masani gwenge kaka wachako gi Siaya gi Kisumu sani ji ibe nitie jo CDC timo chanjo no sani koro sani wase approve kendo odhi nyime koro sana pod wachako gi joma tindo koro kwaseneno kodhi maber ken successful then koro bro donjo joma dongo gi kamano atoki wacho no chake kod joma tindo mapono no iwacho ni wanyalo wacho ni en pilot sani koro pod timo mano mar chanjo mar malaria imiyo joma tindo mantiere kindigni adima imiyo chanjo makamae mar mondo mi kik giyuda tuo mar malaria sana pod wachake between the age of up to 5 years kejigina joma dendgi ngawa inya ge mar yudo mar malaria koro gin mochako kodgi koro kochako role to another age group then koro bodo joma dongo to bende nitiere chanjo moro mane ichiwo ne nyithinda inya to mago mag jo ichako chiwe ka nyathi ja dweche 6 dweche 7 dweche 9 kae to mogika apano ni miyo nyathi ko ja higni 2 mano bende pod dhi nyime kosepono no mano no ketege kendo koro obigi machielo kosen mana mano nogo ge pod gi dhi nyime chanjo nyathi samosa nyuol nyathi cha die chanjo nyaka mie motiek chanjo gote mabende wan gi book nitie mabende ka gibiro hospital kacha nyaka jaz sama choe chanjo no tinchi ijaso bugego koro make sure ni mama ka sama nyuol nyathine odhi hospital machini kanyo mondo make sure nyathi otieko chanjo gite kamano ata ngeni chanjo makamano ibo ma Nairobi ka ipoka neno gi mostly aneno gi mana ka gintiere gwenge go mago makaluo to ponono nyithindo mantiere Nairobi ka gin bende dong seche moko ginyalo dok dala mar mondo mi gilim kata wede mantiere kura ngomiyo ok chiwe Kenya te tichiwe mane gwenge moko mana kaka nangiso ni malaria nitie areas mo ng'eyo ma ong'ere ni kuonde go ma gin danger zone ma malaria ng'enye kabisa koro miyo wachako gi kuonde go monde koro ka bro dhi kuonde mamoko go bende ai wacho kanyo makare ahinya Kwara Mugejwang kata kamano odiochieng' makawuono ageno ni Nyakwara Mugejwang winjo puonja mopogore opogore watimo odiochieng' makawuono kotudore kod kedo kod tuo mar malaria nyaka sani nitiere okenge mage ma onego bed ni keto piny ahinya kata steps mage ma onego bed ni keto piny e kedo kod tuo mar malaria e pachoka ahinya to odiochieng' makawuono ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod tuo mar malaria koro mokwongo kedo gi tuo mar malaria ochakore kodi nyiso ni an gi kedo wan manyaka wago kedo wago malaria ni oko koro mokwongo kamidake ochakore kod kamidake nyaka make sure ni kamoro kaka ngisi ni suna nyuol kuonde mopondo kendo suna nyuol kuonde ma pi mogudre molingalinga koro make sure ni gik moko belagi wagolo oko te kabisa dala kucho sani kaka koth chwe ni bungo yuguno nyaka bathot make sure ni paot maler ibeto bunge mantie machiegni then any empty container mantiere dala kanyo kata mantiere machini kodi kanyo make sure ni mago bende wagolo te oko then ninde kar mar nindo make sure ni ininde bonnet mothiedhi ng'ato bed ng'ama duong' obed ng'ama tis ji te nyaka bed gi nyaka ji te ninde e bonnet mothiedhi then sama poni yudo dalili mag malaria kaka nawacho ni winjo sama winjo dendi ko jony winjo ka idwa ni ng'ogi idwa no bari ilala appetite mar chiemo make sure ni dhi hospital machini kodi kata sani nyamrera gi ntiere sani gima mora ni sani nyamrera gi omegi nyaka test kit mapimo malaria gi men rapid test kit pimo kucho koro make sure ni idhi nyamrera machini kodi kata idhi hospital machini kodi mondo pimi kin gi malaria koro kin gi malaria ko obedo confirm ni malaria make sure ni munyo yedhe mag malaria kako ndikni gi kech gidhiga for 3 days mostly koro ko mizi ne ndala dek mwanya ndala dek ki mwanya ndala riyo tinyo mabete weyo mwanya ka ndala dek go room makati chango man on the second day miti kedegi then mine mapek make sure udhi e clinic kikubeda beda ni koro udhi e clinic nuno dech dhi e clinic mondo pimi mondo ng'i kapo ni malaria mondo mi kata netgo mondo pim gi te mondo pim mane ko nyalo kedo gi tuo mar malaria ni mondo wagoye nikech kaka ng'iso ni malaria oneko kaka ng'iso ni kapo ni deko moko e hospital onyalo kelo conversion nyiso ni nyalo gori piny tibedo gi damage onyalo kelo ni meningitis onyalo kelo kata mana tho bende koko thiedhe kech en parasite onyuol haraka e del kabisa kamano anno ka jote magwa joneno magwa podi medo chwalo ote mopogore mano kotudore kod twak mar okinyi makawuono ote makamago bende pod abro medo somogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono kata kamano adwa nadoki chien ahinya to e wach mar chanjo cha kata kamano chanjo mar malaria nyaka sani koro e kinde makoro piny Kenya kinde mang'eny osebedo ng'ala manyime mar neno ni warakore kod tuo mar malaria ponono piny Kenya nitiere kod thuolo mane mar neno ni koro chanjo mar malaria no koro pilot biro bedo koserumo to koro ichiwe ka koro gintiere kod adiera ni yadhni adiera nyalo konyo e geng'o gamo tuo mar malaria
Yeah, already no sebeda approve ngiso ni en gima tiyo koro sane makoro chake gi Nyanza region koro ko ai Nyanza koro ko the other places but sano sebeda approve kendo tiyo sane koro da manangin to percentage maradi o en efficacy ne yani thieth ne chal en percentage adi kwa ido ni en 100% then koro bro bedo roll kendo bro dhi nyime miye jite. To koro kose yange ni ponono en 100%. Yes. Mano koro biro bedo ka nyiso ni chenro mar pogo nede kachiel kod kata yedhe biro bedo ka dok piny kose pod ji omeda ninde bonet kachiel kod keta lura mar obed maler. Mano omeda nikech ng'eni malaria ndio ka malaria onego ji kendo percentage mag ji mang'eny yude globally kata mana karwaka annually kata mana daily. Koro emomiyo waneno mago mano kenge mana omeda mwajde jiwe godo mondo obed 0 contact of malaria, yani onge ng'at mayudo malaria. Wabedo gi chanjo, wabedo gi nede, yath waketo, pimbe waketo, mane momiyo wakete kamano. Yani wada keto ne wagore kode motegno kabisa. Omiyo waketo mago mano kenge mwamedo ne. Adwa na med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi chuolo no okinyi makawuono kokale namba mar 3 Benson Owino wacho ni penj na daktari ni en mane ma ng'ato nyalo nyiewo kata net mane ma ng'ato nyalo nyiewo mondo otiek go malaria e alworane. An Benson Owino ka antiere Marsabit. Janeno machielo wacho na oromos ne chuora wayo ngisa ka ni mano wacho ka Dr. Chenge ko awendo apenjo ni ya be ng'ato nyalo yudo chandruok sama oyawo net manyien nikech yath mantiere e net cha ilo del. Mago moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Chak gi penjo mokwongo ma bende Benson openjo kae ni bende nyalo nyiewo yath mondo tiek go malaria, nyalo nyiewo net mondo tiek go malaria chuth. Yes, koro net ok tiek malaria chuth. Net prevent mondo kik gam tuo mar malaria o prevent suna mondo kik kai. En suna ko kai koro yudo malaria. Koro sami bedo gi net ngiso no gengo koro suna koro ok nyal kai mondo yud malaria but ok nyal geng'e chuth. Kamano. Penjo machielo en ni mano chandruok ma ng'ato nyalo yudo ponono ka oyawo net to mana kaka wasewacho ni net makamano jathoro ilo ponono kata kogamo muya makamano onyalo yudo chandruok moro amora. Koro kaka ne wacho kech ng'eni jomoko samoro nigi allergy kech ng'eni odung koro samoro jomoko nigi allergy samoro ng'ato nigi asthma koro samoro ng'eni koyudo gimoro madung magerno samoro nyalo trigger gireno then samoro bende ng'ato bende nigi allergy mar gino koro momiyo odwani dende dwano ilre koro mwacho mondo ikuongi kete yamo mondo okudhe kidogo koro gikete kanyo mondo koro kik ilo ja kik bed mang'eny ahinya. Then itemo avoid direct contact mar dendi gi net no kech dongi kete otanda kama koro ngizo otanda nyako net ng'iew net maduong' molo otanda mondo koro kibede to koro korere kuomi kamano. Kata kamano wang'eni rakruok kod tuo mar malaria jomoko jathoro tiyo kod gino miluongo ni mosquito repellent kata yedhe wanyalo wacho ni en modhi akena luongi ni yedhe kose gin modhi mopogore ma ji jawicho e dendgi kata sabuna bende gin effective ahinya rakruok kod tuo mar malaria nikech waneno ka jomoko wacho ni ng'ato nyalo beda kata oko for long wacho ni an dong' awicho mosquito repellent suna koro ok nyal kaya ok anyal yudo malaria. Yes, jomoko be pod tiyo kode lakini yudo ka jomoko pod yudo nikech samoro repellent ni samoro ken nolose karango to expire karango samoro tibitiyo kode maber kose tiyo kode marach koro ng'in sami dhi iwuondre ni kete tidhi bedo kama suna nyalo kayie ng'ini inya yudo gino then sabunde gi ng'eni ngufu gi bende rumo kaka sadhi ngufu gi bende rumo koro sama ngufu no serumo ng'iso ni nyalo yudo malaria kode koro gimo advice ng'ato as much as ni iwicho repellent but bed gi net bende ibed godo kanyo then spray moko maji tiyo godo gi spray bende ng'eni samoko gi beyo but ng'eni gino gi rumo with some time kech yudo ka teko mar gi dok piny yes kod dok piny to suno duogo kendo koro wahero ni ibed ma ikati in gi spray kati bed gi repellent bed gi net bende kamano. Ng'ato riugeri waduto ageno ni joneno magwa winjo kaka Dr. Chenge puonje yo makare ahinya kotudore koda kedo koda tuo mar malaria ahinya to odiochienga makawuono. Kata kamano nyaka sani koro wanyalo wacho ni tuo mar malaria dera en tuo ma wanyalo wacho ni en gino ohinyo ji to en gino ma podi nitiere ok wanyalo wacho ni koro bro chopo okang' ma koro malaria onge. Kata kamano to mane kedo mwatemo timo wakelo vaccines
to omiyo wakelo nede mamiyo ji nono, to be omiyo wakelo yedhe gi bende wamiyo ji at least nono, to be omiyo wakelo kata mana test kit sani mag rapid test kit. Yocho ni yedhe imiyo ji nono, yedhe imiyo ji nono kanye, kidhi od thieth nikech jomoko nyalo ng'isi ni inyiewo yath. Kata kamano ponono gin ute thieth mage ma ichiwe yedhe mag malaria nono. Mar mondo mi jopiny ong'e, ponono ka ochich no nyalo bedo kod malaria kose dhi od thieth kacha, opime boyud ne en malaria. King'ise no onyiewo yath to yedhe onego bed ni chiwo nono. Sana ng'ine osiptende mag sirkal chutho onego bed ni yedhe wayudo nono. Governors wa en mani kod samoro pesa mpotis negi, but naneno Kisumu kucho nyicha ndala kaluo ayudo ka nyamrera makanyo gin gi yedhe go kendo gin gik ma gipimo godo go. Koro yedhe go nyamrera go onego bed ni nyiso ji kaka yudogi, but sana kata kichaje pesa moro matis ok en moro mang'eny ahinya kabisa. Kamano Yocho ni chajo pesa matin, pero en pesa matin maromo nade nikech jopiny seche moko ol ka kinde ka kinde dio osiptal ni nyiewo emani sama supplies nitiere onego bed ni yedhe go bedo nono, but sama koro supplies onge minyalo ng'isi mondo idhi ng'iew kapok government oro pesa, koro minyalo ng'isi mondo idhi ng'iew yedhe go. Kamano. Aya, penjo be pod aneno ka donjo kae mana mang'eny kata madonjo gi sani, abro bedo kasomo gi e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano e rakruok kod tuo mar malaria be naneno ka ng'ato penja kae, Benson Owino bende pod openjo ni gwenge mag Marsabit bende pod malaria bende nyalo make ji kose gin ok gin e region ma malaria nyalo make ji. Marsabit oliet, koro ng'isi ni malaria ni kanyo. Suna makelo malaria go ni kanyo. Sasa na donge coastal region, Nyanza region, Lake region, kuonde go malaria ntiere. Kata mana western bende wayudo ka malaria bende ntiere kuonde go. Koro Benson nyako make sure no bedo gi net, nyako bedo ritore maber, alwora ni nyako rit maber ma suna kik bed machiegni kode. Kamano. Ato ikinde makoro ponono chanjo mar malaria bende apenji bende serikal timo mar mondo mi ponono oyude kata mano minyalo mi joma dongo bende mar mondo mi ponono konye geng'o landruok mar tuo mar malaria nikech ok wanyal wacho ni en mana mine mapek kende kaachiel kod nyithindo matindo ema tuo mar malaria mako. Tuo mar malaria mako ng'ata so long as ni ponono intiere gweng' ma tuo mar malaria kata suna ng'eny ahinya. Yes, koro kaka nang'isi ni ng'eni kichako idhi kode stages. Koro wachako go joma tiso, kwatieko go joma tindo go kuonde man sana kuonde mang'isi kuonde ma malaria ng'eny kaka Nyanza gin go gi Lake areas. Koro kwase kuonde koro kwadonje joma dongo bende. Mane koro gizo obire bira mos okwanya role dichiel ni gino te kenya kwa chake to wangiwa control wangi to side effect na chal nade percentage ne mar efficacy chal nade. Kamano. To beda chanja achiel kose ponono ibro los moro kidienye moro machielo mar joma dongo kose beda achiel ma ponono kata cross obed mar nyithindo kata mar joma dongo. Ngene vaccines en gima obedo develop day by day. Kinsa mwati meno waneno ni to ang'o mwanyalo improve. En gima obedo ga improve time and again. Koro en gima waloko ga kaka sadhi. Mwang'eni mondo mobed moyud moro maber kabisa. Koro mane mabro keto madhi kata cross jogi. Kamano. Nyakwara Mugejong pod wantiere twak kae kod Dr. Chenge ote penjo mora imedo chwalonwa ainya kokale namba mar 336 Facebook, YouTube, X ibiro yudo achiel kachiel penjo mora ma intiere godo kinyi makawuono kotudore kod kedo kod tuo mar malaria chwalnwa mar mondo mi Dr. Chenge mantiere godo kinyi makawuono oduok penjo ma intiere godo bende nyalo gonwa simu mar mondo mi kapono ni luo chendo makamae kamora ma intiere mar mondo mi wawinja ne pono ni ena penjo mane minyalo bedo godo kotudore kod tuo mar malaria ainya to odiochieng' makawuono tarik 25 dwe mar Ang'wen ma en odiochieng' ma piny ngima hingo rakruok kod tuo mar malaria. Kata kamano nyaka sani koro inyalo wacho ni piny Kenya osegoyo kata kipimo e kinde mokalo chien nikech sani manyalo wacho ni nitiere vaccines wantiere kod mago yedhe ma ichiwo ji. Piny Kenya osegoyo ondamo mane kata nyaka ochope kiwango mane mar kedo kod tuo mar malaria. Kuma dier sani piny Kenya osego atua maduong' ahinya e kedo mar malaria. Kech wayudo ka ndalo machon malaria nene kwang'eyo percentage ma joma ne tho ndalo machon gi ng'eny moloyo joma sani. Wayudo ka piny Kenya osego atua kabisa. Kech sani wan gi spray mong'isi ni sani wan gi mo spray udi. To sani wan gi net bembe wamiyo ji nono ndalo machon ka ne gitis. Chon be nok gibedo treated. Sani gibedo treated. At least koro miyo goruok mar malaria dok piny kabisa. Then piny Kenya bende sani wasetemo sani nyamrero obedo engaged like
Kenya mzima sani nitie nyamrero ma koro wuotho ng'iyo ka ng'ato nigi malaria gi pimo kanyo koro mano bende mana tuo mosego maber kabisa then bedo go osiptende mag sirkal ma bende nono bende sani gin karibu everywhere gin sani nitie osiptende mag sirkal dispensary obed level 1 level 2 level 3 hospitals sani gin all over koro at least atuo osego maber mana nyalo miyo gi percentage maber. Anno ka wadong kod thuolo matin kende to twak marwa rumo kinyi makawuono ok wanyal koso mar jiwo jopiny sani wang'e ni koth chwe to jopiny mathoth ahinya waneno ka jot e kuonde jot mopogore opogore pacho kae to diche makawuono bende do chieng' mar kedo kod tuo mar malaria to yudo ka jogo maponono jot kuonde go waneno moko kuomgi kata kuma gininde waneno gionge kata kosula jok manitiere kuonde mojota e gwenge mopogore opogore nyaka sani koro gidag nade ahinya kotudore koda kedo kod tuo mar malaria mar mondo mi giyud malaria kik bed ni koro gintiere kod midhiero mar pi mar oula modaro gi e mechegi to kendo koro tuo mar malaria bende koro donjo e iye. Yes, kichwa yudore kaka sani gwenge mang'eny sani pi oketho ji ma umuko ute ji ma ji odar modhi kuonde ma ji odar kata mana skunde kata kanisni koro wakwani yudo kata mana sirkal kata mana county government ma kanyo sama kelne jogi chiemo kata sama kelne jogi ongede mag umro kelne nyaka mosquito net mondo geng mondo kigiyud suna kigiyud malaria kech nyalo ketho ode oketho then tuo mar malaria chako dok oyudo kendo koro watemo jiwo jowa bende modak kuonde machiegni gi pi kata machiegni gi aora ji temo mondo dhi kama bor gi pi kata kuonde mantiere wi gode mondo kik udi kethre yudo kaka dala ma Nairobi kaka Mathare kuonde ka atimo mos ne joma nyo yudo tabugo kuonde bilago ji onego dar machiegni gi aora kata mana Kibera Lower Karen kacha cha jomodak e piera aora kanyo yudo ka sani pi muko udi go koro ji onego bed dag mabor kod kuonde ma pi bire ma pi biro mosasorego joma ni Kanyando joma ni buta aora mag Nyando kata mana Nyakach gweng'a kucho joma nitiere lower mantiere yo ragen mwalo kuma pi dare jigo ji udar machiegni kuonde go mondo ji odhi kuonde maber then joma odak gi nyithindo matindo kik we nyithindo sani dhi luokore aora kech sani pi nego ji mang'eny kata joma ohero madho amuna sani madho amuna mana kama ing'e ni safe kudi mok ni dhi kadho kendo ok odwar cases ma winjo ni pi noywa ng'ato nodhi madho kong'o ji sani obed moritore sani piny rach to bende wang'e ni nitiere tuoche moko minyalo kel kod pi mochido gi sani ma bende nyalo mana jiwo ji mar mondo mi obede akicha kata bedo ni watwa kotudore koda tuo mar malaria nitiere tuoche mopogore opogore mikelo kaka kolera gini kata kolera gini kaka sama neno kaka sama pi biro mang'eny ni tuoche biro mang'eny sani wan gi malaria ni kama wawuoye kawuono ni then kolera bende biro ga nikech sama pi obiro molil ma ji modho to ji luokore godo no yot mondo kolera bende bedi biro ka outbreak mar kolera biro bedo machiegni kange koro ji onego bed maritore then sani kaka koro piny ng'ich ne ji orwakre moa mawuom kech tuoche kaka mag kor gi ni bende nyalo biro gi kaka sani weather chalo ni kamano kachiel koda kata tuo mar bilharzia kata kachocho ma bende kelo kod pi mochido ma nyaka sani waneno ka jomoko yoro gi tiendgi ok en gino makare ahinya mago moko kuom achiedh nade ma jopiny nyalo yudo ahinya to gi sani makoro koth chwe e pacho kae kodiochieng' ma kawuono odiochieng' mar hingo tuo mar malaria nyasi mopogore opogore biro bedo katimore kodiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Susan Nakhumicha obiro bedo mano e odiochieng' kedo kod tuo mar malaria mano Pautenga Primary School mayudore Awasi mane sub-county ma Muhoroni e county ma Kisumu kama bende obiro bedo ka otelo konyo jopiny duto kata jiwo jopiny duto mar mondo mi okeda kod landruok mano mar tuo mar malaria e pacho kae kata kamano wang'e ni odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwaneno ka ni kata kochoko odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kata wasebedo kwaneno ka ipogo nede mag suna nede mag suna ma kama gipogo gi geyo machalo nade nikech iyudo ni ponono jomoko gin kinde duto gi ywak niero akiani mokwongo ga iwuotho e kor gweng' kindiko nyinge mag ji kata indiko nyinge mag auxiliary to jomoko pod ywak ga ni an nandiko nyinga to kayudo net makamago be nang'e ni ponono nitiere mibadhi moro madonjo ga iye miyudo ni jomoko ok yude to jomoko yudo kata 3 kata 4 inyalo jiwo ji machalo nade kod mano kalni ni ponono akiani ruodhi ema telo nega pogo net makamago koro akwa mana jodala mag joka nyanam wabed joma hero jowadgi kiyudo ke sama yudo ka ng'ato higa ne oyudo higa machielo chako oyudo higa machielo chako oyudo koro imbe dew jawadu koro ruodhi gi milango 10 ma pogo nedegi make sure sama ngine jaratenga ne betije tek sama odhi ndiki nyinge to tamare keto nyinge kanyo koro make sure sama jogi wuotho bed ng'ato bed dala kanyo mondo ndiki nyinge mondo sama kelo net cha to ji te oyude then joma pogo net gi at least kaka kinyo wang'ise ni malaria neko
koro kony nyawadu kik yud malaria. Nyiso kikonye imiye mana net mondo kik oyud suna kikaye mondo kik oyud malaria. Koro ruodhi mapogo nedegi, make sure ni ji ng'ato dala ka dala, make sure ni ng'ato oyudo net. Kata ka simba ng'at manide simba oyude, ng'at manide ot malo bende oyude, ji te oyude dala. Ok ni kimiyo ng'at achiel kende dala, jomoko dong' moko ubedo gi net. Koro ji te bende onego bed umore gi net. To bende ragom mar mondo mi sisitiza ni nede ma kama gipogo maonge chudo kal ne gin mag sirikal nikech jomoko bende nyaka sani koro nyalo loke ohala ni koro ni giwacho ni miya gimoro matine ka koro pon ndik nyingi iyud net kata mi net makamayo donge. Yes, koro onego bende gi report ji bilagi nikech ka nono to onego bed nono moko onego bel kata mana siling achiel. Koro mane kaka nawach ni jowa ng'eni jowa ero mibadhi. Iro ng'ato ero mit bilie ni miya gima matis mondo kelli net. Koro ich lach na waaye wa make sure ni ng'ato oyudo net kaka sirikal dwaro mondo ji te kik wayud malaria. Malaria ng'eni mondo wa fight malaria ni en jukumu mari gi an mondo eka wanyalo tieko malaria. Kech malaria rach sama kinyo ohinyo ng'at machielo ka ng'imbe gino kinyo biro iri. Koro wa fight uru mondo watikuru malaria e gweng'wa ka. Ang'eni wadong' kod dakika matin kende to watieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano bende iselero ne jopiny kotudore koda ang'eni nitiere yath moyangi ma ponono ok oyieni kaka laktar mondo inyis ji ni ma en yath mane. Kata kamano ang'eni jopiny bende ong'eyo yedhe mopogore opogore monego bed ni ng'ato muonyo. Kopogore kod yath bende nitiere chenro machielo mar thieth kata kiwango machielo mar thieth minyalo kete ng'ato ka koro ponono malaria makama oselandore ahinya e dende makoro osebedo resistant ne yath kata yath osemuonyo to ponono kochop mar mondo miki kochop kuma koro ochopo kata e obwongo mano miwacho kanyo ni en meningitis manyalo chopo kata e obwongo. Thieth mar malaria kaka nawacho en very simple. Yath ma kawaida itiyo godo for 3 days. Kisetiyo kode koro kapono ko okadho kanyo then kore kidhi hospital machiegni kodi inyalo keti on a drip, yani keti kata ilazi kata for some days keep monitor ing'i kaka keto ni yedhego. Then kaka nawacho ni mine mapek bende mine mapek aero encourage gi kigidhi over the counter ging'iewo yath mag malaria go gidhi hospital mondo pimgi ko yune gin malaria mondo migi yath mowinjore kodgi nikech yedhe mang'eny gin samoro nyalo kelo negi chwanyruok manyalo kata hinyo nyathi kata nyalo hinyo kata mana en. Koro ka mama mapek dhi hospital machiegni mondo pimi ka en malaria mondo mi yath gi daktari motiegore manyalo mi yath malong'o kodi. Yedhe moko mang'eny gin contraindicated ne joma pek. Koro nyaka dhi hospital mondo cheki malong'o mondo kik yud midhiero moro amora. Anno ka janeno wa moro kae wacho ni waluonge ni Ogunde Santo otong'isa na mos ne laktar. Ong'isa ka en dahero mar penjo kama ni nang'o thiedho malaria e piny mangima osebedo matek. Why treatment of malaria is a threat in the world? Ang'o momiyo? Nikech wacho ni en lweny mineno magoyo be omiyo waketo kawuono ni en World Malaria Day nikech kedo gi tuo nikech en ng'ene ilande gi parasites. Ng'ene parasite tije be tek matis. En gima tije tek nikech ng'ene mosquito ni en suna ni en ng'eno onyuol ka samoro en komachielo kotike kwacha chako doko machielo koro en gima tije tek ko omiyo wadwa ni jite wanywakne ke jomoko kaka ng'isi wadwa ni mondo ji obed gi net jomoko ok dwar net jomoko wadwa ni mondo udi obed spray jomoko dwar ni mondo obed spray koro ng'isi ni en lweny ma nyaka wanywakne nyaka te parasite tije tek en nyaka nywakna nywaka kamano. Haya santo zageno ni iwinjo duoko ma Dr. Chenge ong'isi kalune ni ilande kod suna do ben ni ponono ni en virus moro to virus ma kamano nitiere kaka inyalo ng'is ji mar mondo mi othir landruok mare to kalure ni malaria ilando kod suna to suna ponono onge ng'ama nyalo gayo nyuolruok mare to mana ka waketo ler mar aluora waninde bwo net mar mondo mi kik wayuda kata suna kik yudo thuolo moro amora mar kayo wa mane manyalo miyo wageng'o landruok mar tuo mar malaria. To bende watu kotudore koda mosquito repellent kaachiel koda sabunde mopogore opogore ma pono ji luokre godo mar mondo mi kik gi kata suna kik kagi e kinde ma pono pod gi bet oko ma ok gininde net. Mosquito repellent makamago kaachiel kod pono no sabunde makamago bende nyalo ti kodgi kuom nyithindo kose ginyalo hinyo nyithindo. Sana ng'eny nyithindo dendgi kaka nong'iso ni immunity system gin piny then dendgi bende pien dendgi bende pod ok otegno ahinya koro samoro yudo ka gigi samoro riak ga kodgi mostly yudo ka cases yudo ka nyathino samoro develop rashes moko biro godo samoro nyathino biro ka fuolo koro gik moko yudo ka samoro giriaga gi nyithindo gi koro moko riak gi nyithindo moko to very safe
kamano. Ano ka wachiegni tieko twak mar okinyi makawuono ken wadong' kod dakika adi twatieko twak mar okinyi makawuono mar mondo mi wawe thuolo ne chenro machielo mar odiochieng' makawuono. Kata kamano ote mari ne jopiny ka watieko twak mar okinyi makawuono ahinya nyako tudore kod kedo kod landruok mar tuo mar malaria. Yes, jopiny daher mar kwa jopiny ni malaria nyaka en in gi an ma nyaka wageng'e. Kech malaria neko kaka ng'isi, to ng'isi ni ngima bende en mwandu. Sama ngimano inyalo tiyo, inyalo timo tijegi, inyalo dhi skul, inyalo somo, joma dhi e puodho nyalo dhi e puodho mana kingima. Kiwe malaria omaki ng'iso ni puothi dhi nindo buya, ok inyal dhi somo, ok inyal dhi tich, jogi biro bedo gi tabu. Koro ma midhiero momakowa. Koro wariw lwetwa wang' achiel mondo waked gi malaria ni, waked gi suna mondo wabed joma safe. Kamano. Erokamano ahinya ka nyaka sani bende pod anyalo medo mar mondo mi apar ne nyakora Mugia Jwang' odiochieng' makawuono tarik 25 dwe mar Ang'wen mano higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' kedo kod landruok mar tuo mar malaria. Ka odiochieng' makawuono thuon wach en accelerating the fight against malaria for a more equitable world mar mondo mi piny ngima onywak lwedo keda kod tuo mar malaria. To kaka piny Kenya bende osebedo ka keto piny okenge mopogore opogore mag kedo kod tuo mar malaria. Nyaka sani koro nitiere chanjo ma ichwalo ne nyithindo ahinya to nyithindo mantiere buo higni 5 mar mondo mi kik gigama tuo mar malaria. Kata kamano aparo wach machielo ka ochenge kapok wawuok kae. Wang'e ni thothne kata obedo ni waketo maino marwa ne joma nyithindo matindo kaachiel kod mine mapek. Wawuone kuom joma chuo nikech owinjo ni joma chuo thothgi kata ka tuo to moko kuomgi ok chopga kata ute thieth. Joma chuo to tuo mar malaria nyalo hinyo yo machalo nade mar mondo mi ponono gin bende ka ne gin tiere kata kod history mar traveling matin to ka winjo ka dende lit ko winjo ranyisi moro amora to ringo dhi od thieth mar mondo mi kik malaria nyore ahinya. Yes, kwa hiyo ni thothne joma chuo mondo dhi hospital bedo ga matek kabisa. Kendo thothgi gibiro ga hospital sama koro gin nur kabisa, ma samoro tingi, samoro gibedo supported. Mondo choma hospital tir tega kabisa. Koro atemo jiwo joma chuo owetega ni sami winjo ka dende lit, tafadhali kata mana lit mora mora, make sure ni dhi hospital. Hospital kanyo idhi tikawo dakika matis to tiek kodi mondo ibed gi ngima maber. Joma chuo luoro dhi hospital. Then joma chuo gibedo ka thothgi gibedo malaria nikech ng'eni kuonde mag gwenge ma wacho ni malaria nitiere gi. Samoro gin joma ero budho oko, samoro gibudho kuonde mitoe ngona kata kuonde mimadhe fuong. Iyudo ka gibudho oko kanyo to samoro suna be kage to giyudo malaria gi. Samoro gin joma tiyo kata mana e nam kucho, iyudo ka samoro gidhi e nam tich e nam suno kage kuro pod giniano. Koro wayudo ni joma chuo be gigamo gini kabisa nikech gin ema gibedo oko for long, gin ema girimbo apiko samoro suna kage kuonde mag riembe apiko go, samoro kuonde mag tiyego bende gino bedo godo. Then gima daher mar paro ne joka nyanam, malaria komaki ok en juok kech samoro ng'ato wacho ni adhi madho yadh nyaluo moro mondo akony godo malaria. Malaria ithiedho mana gi yedhe mawa mag duka gi, onge yadh nyaluo ma thiedho malaria. Ka kinjo kin gi malaria chom hospital tir, weri gi wach mar ni adhi ka juoga na moro ora dhi kalemo moro mondo lamo mondo malaria ochangi. Iwacho kanyo makare ahinya, malaria ok thiedha kod yedhe mag bungu. Kata kamano kituo to dhi mane od thieth kacha mar mondo mi opimi oyang ni nitiere kod tuo mar malaria mar mondo mi omi yatha mar adiera. Nikech iyudo ni jomoko ponono nyathi nyalo bedo ni tuo to gin jogo ma ponono ok oketo geno mag gi kuom osuptal nikech wang'e ni nitiere dinde moko ma bende tamo ji gi osuptal. Koro wacho ni awe ater nyathini e od lamo kata miye yedhe, mano nyalo hinyo ngima ng'ato nade. Yes, aseneno mang'eny cases bilago. Iyudo ka koro okel nyathi kosebedo for long ma en malaria en plus ing'isi ni kipenjo min gi to ng'isi ni pod atere ka jalemo moro yani pod atimora nade wuon gino tamre ni kikele hospital. Koro gimko bilago ka nyathi tuo kata ng'ata tuo kanyo wachom kod hospital tir. Hospital ne midhi yude konyruok kende makende. Erokamano ahinya Dr. Chenge kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ibie twaka mano kutudore kod odiochieng' makawuono ma en odiochieng' ma piny ngima hingo, odiochieng' kedo kod tuo mar malaria. Kata kamano nyakwara Mugia Jwang' bende odiochieng' makawuono asenyisi ni thuon wacha mano mar odiochieng' makawuono en accelerate the fight against malaria for a more equitable world. Ka bende kwang'iyo kata kaka odiochieng' makawuono noyangi kata nolosi mar mondo mi piny ngima onywak lwedo e kedo kod tuo mar malaria. Iwacho ni odiochieng' makawuono ne olos mano kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima kata World Health Organization
kachiel kod jokanyo mage mano e kinde mar World Health Assembly mano otimore kanye higa mar 2007 makoro ne gibedo piny ba giwacho ni wana kaka pinje mantiere e piny ngima kaluwore ni malaria osebedo ka nyoro jowa ahinya to ber ka koro wanywako lwedo mar mondo mi wakeda kod tuo mar malaria. Bende winjo ka Dr. Chenge onyiso wakae ni tuo mar malaria en mano tuo mikelo kod parasite iyude mana e suna makine mang'eny iwacho kanyo ni en female anopheles mosquito mapono kokai to nyalo miyo iyudo tuo mar malaria. Bende osenyiswa ranyisi mopogore opogore ma inyalo bedo godo kaponono ni idhi e gweng' kata intiere gweng' ma malaria nyalo makie to kiyudo ranyisi makamago tinyalo dhi od thieth mar mondo mi opimi. Malaria iyango mana kosepimi kod kit ma nyamrerwa nitiere godo e kor gwenge mopogore opogore kata e od thieth kacha. Ka onge mano to kinyala bedo kod gino miluongo kanyo ni self diagnosis ni wacho ni ana winjo ka wiya bara awinjo ka dendo jony ni antiere kod malaria oyo ipimi mana e osuptal laktare mayango ni intiere kod malaria kata oyo eka ketie yath makare. To bende wach ni muonyo yath ka ok oyang ni nitiere kod malaria to nyalo miyo ibedo drug resistant maponono kata kinde makoro malaria maki to yedhe makamago ok nyal tiyo e yo makare. Nyakora Mugia Jwang' ote magi benda neno kae kata kamano thuolo marwa e morumo kinyi makawuono. Bendo kinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro nyisa no osechopo mano bunge Towers monego bene iyawo odiochienga makawuono. Jafwambo marwa Chris Owino nitiere kuro bro bedo kwa tudre kode okinyi makawuono mar mondo mi wameny ni achiel kachiel mano chenro mar yawo bunge Towers ma en ot mano ma onego bene jod bura bede kod apise mage kanyo. Kata kamano gisebedo ka giyuak ni ponono chal mar lwasi makonok ni kare pani bunge Towers no chak gere higa mar 2015 kata kamano osemuonyo omenda mang'eny ahinya ma oti godo e gero bunge Towers. Giko no odiochieng' makawuono to koro iyawe ayanga nonego beni yawe juma mokalo kata kamano no chwal nyime yepo mar bunge Towers kalore kod ndala deka ma jatend piny Kenya William Ruto noketo mag kuyo kawayuago jolwenya mane owito ngimagi mano e masira mar ndek kalapapla. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osechopo bunge Towers ka koro oyao ayanga bunge Towers ma ena apise kama jod bura biro bedo kabete odiochienga makawuono. Nyakwara Mugia Jwang' chendo makamano bende wabro bedo kwa menyo ni achiel kachiel ato bende mana kineno e wang' jowi mari kanyi bo bedo kineno mana matene waselieko ni gate nondo mar gazet picha mano mar bunge Towers ma wakelo ni achiel kachiel odiochienga makawuono. Nyaka sani koro nitiere jotelo mana ka kineno e wang' jowi mari kanyo mano bunge Towers. Nyakwara Mugia Jwang' kama jatend piny Kenya nyaka sani koro odhi chopo kanyo kata enei odiochieng' makawuono mar mondo mi hotel ne chenro mar yawo bunge Towers odiochieng' makawuono. Mana ka kineno kanyo wantiere kanyo kod jogo mapangore ka koro gi kore kinde ma jatend piny be nang'eno bro bedo kogolo twak mare e kinde ma iyawo bunge Towers odiochieng' makawuono. Kia kwa nyalo winja ne matin. Nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osechopo kuro achiel kachiel mar mondo mi oyawo bunge Towers. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto ibro bed ka irwake kanyo koda mano jalupne Rigathi Gachagua, ja speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula ka achiel kod speaker mar Senate mano Amason Kingi. Gibro bedo ka giyawo kata girwako jatend piny Kenya nyaka sani koro osechopo bunge Towers. Kata kamano pichni makamago wakao mana oko mar bunge Towers kaluwore ni jofwambo ok oyienegi mar mondo mi gidonja e iye kanyo gi sani. Kata kamano gintiere oko kanyo gibeda kicha e kinde ma ikruok iketo piny mano mar yawo bunge Towers odiochieng' makawuono. Nyakwara Mugia Jwang' chendo makamano wabro bedo kwa kelo ni achiel kachiel e kinde ma jatend piny Kenya po no bro tieko poro wacha e bunge Towers kanyo kod jotelo ma intiere godo wabro bedo kwa kelo ni go achiel kachiel ka giko ne odiochieng' makawuono iyawo bunge Towers bang' higni buora bang' kochakore higa mar 2015 mano chak gere nyaka sani odiochieng' makawuono giko ne norumo kendo ibro bed ka iyawe ayanga. Dr. Chenge erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi wabed kod twak otudore kod kedo kod landruok mar tuo mar malaria. Erokamano.
erokamano ahinya. Nyakwara Mugiajwang' in bende erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gisani machopo e giko mar twak marwa mokwongo kinyi makawuono. Akawo mana yueyo madundo gisani, tok yueyo to chenro mabiro en pok opogore gi Sharon Ong'ao. Kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tuni moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Penguod fwenyo, chuny kitwa. Ang'o miyo